Machiegni kendo nyaka Ramogi joriemb apiko e kaunti ma Naivasha ojiw mondo mi obed motang' e kinde ma gitiyo gi apeyni mopogore opogore e pacho ka kaka achiel kuom yore mag geng'o masiche ma kinde ka kinde. Ma tok romo manyo bagi e gwengego mar tiego kendo puonjo joriemb apiko yore mag ritruok. Achiel kuom gigo mofweny kaka mano makelo masiche mag apaya ne joriemb apiko en bedo ni thothgi nigi pek mar neno makare. Chal ma kinde moko bende miyo giyudo tuoche mamoko ma ok thiedhre mayot. Efinya kidi nigi ler. E gwenge ma Naivasha, kaunti ma Nakuru, romo nyobagi ma joriemb apiko machiwo puonj kendo tiegogi e wi ritruok margi e kinde ma gitiyo gi apeyni mopogore opogore pacho ka. Ahinya to e kindegi ma oganda ochimo nyasi mag sikuku. Achiel kuom gigo mofweny kaka masiko ka kelo masiche mag apaya ne joriemb apiko en bedo ni thothgi nigi pek mar neno makare. Most of the accidents and uncertainties on our roads are actually caused by bad eyesight. So sometimes you misjudge when you see someone doing a funny maneuver or when someone causes something else, and then you think maybe they did it purposefully, but sometimes they don't see. The amount of bodaboda riders and the amount of use they have in taking us quick messages, in taking medicines to our families, in bringing vegetables to our houses. It's now part of our community and it's part of society right now, so we have to all come together for the safety of our roads. Kaluwore gi Samuel Mbeche, manyotayo chenro mar rango kendo chiwo thieth mar wang' ne joriemb apikogo. Thothgi pok ochopo e osiptende mag wang' mar mondo mi orang kaponono gineno makare kendo ng'eyo margi en ni kaka gisebedo ka gineno e kaka owinjore. Bende nitie tuoche mamoko kuom giyudo e kinde ma giyudo masiche mag apaya. Tuoche ma kinde moko ok thiedhre. Actually, most of them today we've realized they didn't know. They thought what they were seeing is normal. And that is this perception that is out there. Because you've never been checked or seen anything, you think that is normal to you. But normal is not until now you get checked. So we check people. Today we are checking and we're giving free spectacles to whoever we see that they are in need of spectacles. Whenever people are using their bikes or anything and they get any trauma, you are prone again to get glaucoma as well, because trauma causes, and those things are irreversible. Mbeche omedo ni nitie dwaro mar rango makare chal mar wang' mar ng'ato e kinde ma ichiwo lesen mag riembo kata driving license pacho ka. Sad that most of us we go apply for driving licenses and we get them. When you go to other countries, you actually have to present your eye exam and with your latest prescription if you have any issue. In Kenya, I think it's in paper, but it doesn't actually work. Kaluwore gi jatatije mar Inkep ma otelo chenro no Marian Gadhogo, achiel kuom yore manyalo konyo duoko chien masiche mag apaya en bedo gi lewni mag reflectors makonyo fwenyo joriemb apiko ndara kod bedo gi helmets makonyo e geng'o wi joriemb apiko ponono ni masira otimore. We gave them helmets. Everybody got a helmet and got a jacket that can increase their visibility. The helmet for their safety. We've had the statistics today, very, very startling ones from NTSA about how many people are in hospital, how many people have lost their lives as well because of being on the road. So we give them helmets to protect the head. Usually that's the biggest impact that happens when you fall off a bike, and the jackets so that they can be identified from a distance. Riwruok joriemb apiko ma Private Bikers Association ojiwo jogo duto matiyo gi apeyni mondo yie tiyo kanyakla kodgi mani mano e kama masiche mag apaya nyalo dok chien pacho ka. Our motto as private bikers and as a safety docket is share the road, because we all need and have a right to use the road. So let's share the road. As drivers, let's share the road. As a pedestrian, let's share the road, even as cyclists. Efinya kidi, Ramogi TV.